Walter, consolidate oganda. Kata manyo kaka keto oganda ni koro wuotho kamoro achiel to konyo sirikal. Gimbi mar duond bura kaka duond bura. Iwacho ni duond bura mar ODM ineno ka medo tegno kendo kata mana telo masani koro make gin telo ma nitire kod tekruok mathoth ma ginyalo ringo ka gimanyo sir nyaka kuonde mane gionge. Nyaka jok ma samoro obuya gi nyicha nosendiko dok korgi pod idwani mondo ulombi mondo duoku ang'o ma ere kaka odwa timo ma en consolidation of the region koso en ng'iyo ni duond bura ma bende ni mowuok e gweng'no nitire kod duol maduong' kuom oganda ma adwa ni mondo onywake kadhi e sirikal. Ing'eyo ni mokwongo adwa correcti. ODM kiwuoye to kwa wach mar region. ODM en a national party. King'eyo to ODM nigi branches to gi supporters e Kenya kama ngima. So gima watemo timo sani kaka komwa ae mane chair kocha en neno ni watimo recruitment mar jochama. Wang'eyo ni jowa ma samoro ncha wuok e chama ma chunygi ncha ng'anye chama ne chunygi ng'anyo nang'o mane miyo giwuok e chama mondo waduog gi e chama mar ODM. Ing'eyo ni kata wadwa buya man kani chunye pod ni e chama mar ODM noja ODM nyaka tok nomination mar ODM tok welo mar ODM ma 2022 eko we chama so no we chama gi dende to kendo dine oyud tiketi mar chama mochungo kucha dikoro pod en mana jachama. Koro ok gi joma richo en mana ne ka giparo gin ma ka samoro space kata nafas mar chungi ODM samoro dinore ne gikoni to giyudo kuma ginyalo dok chungi. So ne giwuok e ODM gi dendgi to chunygi pod ni e chama mar ODM. So wadwa wuok sani mondo wamany ji aina machalo gi Mr. Buya kata gi mamoko ma chunygi nyocha pod ni e ODM to dendgi wuok e chama mondo waduog gi gibed e chama obed gi chama motegno ma wanyalo loso go sirikal 2027. Obuya eno ke